achiel kuom mane un godo e studio wendo bende Moses owacho ni ka wamedo ushuru mag ming'ado kuom jogo matiyo to nyiso ni wagolo pesa e lwetgi, tiende ni nitiere gimoro miluongo gi dho ngere ni disposable income dok piny. Koro manyiso ni ka oseng'adi to nyo idong kata gi 10,000 ka omedo ushuru moko mag udi mag nengo gi ni piny gi kaachiel kod mar okumba mar thieth mar NHIF ma bende idhi medi, nyiso ni pesa madong' e lweti kaka jatich dhi bedo matin. Koro kuom mano tiende ni ka koro pesa idong' go matin, nyiso ni gik manyocha inyalo ng'iewo chon ka sani koro ok inyal ng'iewo gi, mokwongo nikech pesa odok matin, to mar ariyo nikech kata nengo gigo bende omedore. En gima dhi bedo matek ahinya, warito mana neno kaka odhi bedo, but gima nyaka nyis japiny ni piny dhi ridore, nyaka koro waridre arida mondo wane ni wadhi dak nang'o gi pesa matin madhi duong' e lwetwa kosetiek. Erokamano ahinya Mollen, wawinji makare. Bende ber kata mana ka oganda bende ng'eyo ni net salary, mano omenda ma bende giyudo bang' ka koro oseng'ado osuru, bende dhi dok piny, mano chakre dwe mar 7, donge kaka jalony e weche mag ochumi. Mano kamano Sharon, nikech ka omedo ushuru e wi pesa manyocha itiyo ne to pesa to komedore, nyiso ni gino ma koro idhi dong' godo, manyiso ni take home, pesa midhi godo dala koseng'adi gik moko te, dhi dok piny. Kendo kosedok piny to